Nyakoromo gi nyithindo ma inyuolo ka ndalogi pok oromo pod nikod midhiero mar dongo kaka owinjore. Migawo mar thieth yango ni nyithindo mathoth wito ngimagi kapok oromo higni 5 wira ne tuoche mamoko mamako ngimagi e thuolo ma githuthni gidongo bang' nyuol ka kindegi pok ochopo. Judith Omondi miyowa lipot ka odiochieng' ma kawuono piny ngima ne dhialo nyithindo ma inyuolo kapok ochopo dweche 9 e ich. Higa ka higa maromo nyithindo 193,000 inyuolo kapok ndalogi oromo e pacho kae. Bende nyithindo mani piny mar higni 5 maromo 13,300 wito ngimagi nikech midhiero mayudogi kaluwore ni onyuolgi kapok ndalogi oromo. Ma ne oyang kod migawo mar thieth e kinde nyasi mar hingo odiochieng kedo kod nyuol ma omondo. In Kenya, the preterm birth rate is 12%. This translates to 193,000 babies being born premature each year, while about 13,300 children under 5 die due to direct preterm complications. Roxy Sudi chunye osejok kuom bedo ni onyuolo rude ma jokilo 1 duto. Wach mokoni oseduong'o chunye pek ma odhi bedogo kaka janyuol. Okoni ne en kod tuo mane omiyo onyuolo nyithinde kapok dwechego oromo. Nilipojifungua nilipata watoto wote wawili wakiwa kilo 1 each. Ingawa sikuwa na expect watakuwa that tiny. Nilijipa tu ile moyo, but nilishtuka kwa sababu walikuwa wadogo sana. Nikitoka pale hizo siku 2-3 kurudia kilo wakawa wamedrop, wakawa wamefika 800 grams. So kufika hiyo 800 grams ilinipea stress kwa kweli. Kara bedo ni ng'ato ok modh pi moromo ka oyach bende nyalo kelo ne midhiero. Molina Wuor lero wuodhe. Adhi klinik awach ni adhi diriyo. Koro mana adhi mar ariyo mane daktari onyisa ni ok amodh pi. To okona ni pressure na ni piny. Kar thieth ma Pumwani oloso ot makende ne mine ma onyuolo nyithindo mapok ndalogi oromo. Ka gitiyo kod lony ma iyango ni Kangaroo Mother Care makonyogi e medo kilo mag nyithindo mapiyo. Unafaa kumweka kwa chest yako ndo aweze kugain weight. At first nilikuwa naona inakaa weird, sikuwa naamini mtoto anaweza gain weight through wewe, but nimeona ina work. At least unapata mnabonda na mtoto wako. Inazuia mtoto infection, haiwezi pata infection, na pia inasaidia maziwa ya mama kuflow. Director mochung' ne geng'o landruok mag tuoche e migawo mar thieth Dr. Andrew Mulwa koni miyo nyalo nyuolo nyathi kapok ndalone ochopo, poni ok ochiem makare, kapod en nyako matin, ka oting'o rude kata ka oponi en gi tuoche moko mag nyodo. Jambo lingine ambalo huchangia zaidi ni twinning ama multiple pregnancy. Wakati mama ako na mimba ya mtoto zaidi wa mmoja, huwa mara mingi ako na risk iko juu ya kupata kabla muda hujafika. Pia kuna lishe bora, nimeweza kusema afya ya mama, lishe bora ikiwa ambapo katika nchi yetu ya Kenya tunajua kuna wale wako na undernutrition ama malnutrition. Bende gisingo mar loso chenro mag siro mine ma okonyore kapok ndalogi oromo e yor yedhe kod gik mamoko kaka yo mar dhiro thieth makare, nengo moyweyo, universal health coverage. Mambo ya preterm care yatakuwa kati ya ile benefit package ambayo tutaweza kupewa wazazi wetu, na tuweze kuhakikisha yale madawa ama teknolojia mpya ambazo zimeundwa kwa kuhakikisha kwamba watoto ambao wamezaliwa kabla hawajafikia wamesurvive, zimeweza kuwa katika nchi yetu na kuwa available. Kaka yo mar duoko piny kwan mar nyithindo minyuolo kapok ndalogi oromo e pacho kae, migawo mar thieth okwayo tend counties mondo oti machiegni gi nyamrerwa mondo mi ota puonj ok ne mine kende to nyaka wuone e gwenge duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Pumwani, Nairobi.